Koro ibiro chak luto ombulu mondo wang'e ni to ng'ano ma idhi yier kaka jakom mar AUC. En yiero ma bende nyalo kawo thuolo malach ahinya kapo ni samoro e tielo mokwongo ok wayudo jaloch biro bedo thuolo mar dhi e dok e yiero kendo mar ng'iyo ni nyaka wayud jaloch e yiero mar AUC matimore kawuono e boma ma Addis Ababa e piny mar Ethiopia. Nyakwaramogi Riwruok mar Africa Union Commission en riwruok mano ma kelo kanyakla pinje mag Afrika duto te, mak mana ni kaka nisewinjo ni nitie pinje moko ma ok odhi yienegi go ombulu kaluwore gi chochni moko mane obedo e kinde mokalo, ka bende samoro e kinde mabiro kapo ni gidok giluwo yo kaka dwarore to pod gibiro yudo thuolo mar goyo ombulu. Warito duoko gi sironyo. In iwacho ang'o kama intiere no? Iwacho ang'o kama intiere no nyakwar Ramogi? Nikech alam ema jo-Kenya oseketo. Nyocha ne oganda olamo ne moluor Raila Odinga ka en e pacho ka kendo kata kosedhi iwinjo ka oganda mathoth wacho ni walamo ne Raila Odinga mondo at least oyud kaka onyalo yudo loch machalo kamano. En thuolo ma bende pod wabro bedo kwatwak gi wendwa ma nende wan go e seche motelo. Wabro twak kodgi bang' thuolo machuok ahinya mondo gimed ketowa e ler ni to weche chalo nade. Wabro dhi adhiya kodgi nyaka wang' wayud duoko mar yiero e nyaka wang'e ni to koro ka duoko obedo kama titimo nang'o nikech wageno mar yudo duoko mopogore opogore. Duoko mokwongo ma wageno yudo en ni ng'ato achiel kuom ji adekgi nyalo yudo E ariyo kuom adek mag ombulu. Ka mano otimore to en milande achiel kachiel kaka jaloch. Ka mano ok otimore to gidokie yiero tielo mar ariyo ma bende nosenyisu bende ni ng'ato kendo nyaka yud ariyo kuom adek. E wach moro ni ng'ato oloyo gi simple majority samoro ok nyal bedo ka itiyo godo. Ka kuom mano samoro biro chuno ni kendo ji odogi ombulu ka koro gin ji ariyo mondo ng'ato achiel obed gi authority Authority mobedogo en ni oyudo kwan maduong' mar presidents mosire e ombulu ma kamano ma bende igoyo odichieng' ma kawuono. Par ni nyalo bedo loch maduong' ahinya ne Kenya kapo ni moluor Raila Odinga okawo thuolo ma kamano oyudo sir. Ting'eyo ni mondo mi Raila Odinga ne yud thuolo mar dhi laro kom ma kamano, ng'at mokwongo ma nyaka sire en jatend piny mowuokie, mano piny Kenya. Ka en adier ni moluor William Ruto ne osego dhoge piny kowacho ni osiro dwaro mar Raila Odinga bedo jakom mar AUC, ka en bende noneno ni ka ja Kenya oyudo thuolo ma kamano to nyalo miyo Kenya thuolo mayot e weche mag dongruok kaachiel gi weche mamoko mopogore opogore, mopogore gi bedo ni lony ma Raila nigodo Ruto nowacho ni oneno ka nyalo konyo Afrika e yore mopogore opogore. Magi duto warito mondo wane ni to bro chalo nade. Wadhi ane e boma ma Kisumo kama Millicent Adhiambo bende nigi jopiny. Mili nyaboma inyalo wacho nang'o? Jopiny wacho nang'o e wi yiero migeno timore bang'e kawuononi? Ok, achiel kachiel kwa wuok e bwo Kondele Flyover kuma ariyo okinyi ikruok noketi ne jopiny kokalo kuom wang' jowi mar adhai mondo mi giluw achiel kachiel kaka chenro mar yiero timore e piny Addis Ababa, Ethiopia kocha. Wan kod moko kuom jopiny kaendi ka chenro ma kamano bende pod dhi nyime. Wadwa ni wang'e ni to gigeno winjo ang'o kata geno gi kotenore kod yiero mar riwruog pinje Afrika kata AUC ma bende Raila Amolo Odinga en achiel kuom jogo malaro kom ma kamano. Ginyalo wacho ang'o e gima chalo kama? Chak gi nyingi ilerna ni to in geno ni en mane ng'e kamera. Ah, gi nyinga giluonga Oginga the Beast. An geno na en ni baba kaka the Lion of Africa. Nyaka win, nyaka oyud gini. Kondele oye! Kondele oye! Baba osekedo ne piny kendo osetiyo ne Kenya matek. Wang'ni warito ni baba nyaka landi. Ma ka ok olande, Nyasaye achiel ka ok olando baba, maandamano Ruto nyaka ng'e mano nikech ok wadwa miriambo kiny ka kiny ni mawa, ok mawa Afrika ka wang'. Baba nyaka landi. An giluonga ni John Abade. Gima ang'eyo maber niya, wakwayo Mr. Ruto ni tarik 15 ka tarik 15 higa ka higa oketnwa Baba Day, oketnwa Baba Day mondo ji obed e yueyo. E seche moketonwa yueyono, wan gadieri ni wadwa ni mondo mi baba okal kendo osekalo to kokalo wan wadwa bedo gi mor ma kawuono wan mana Kondele kaendi nyaka kiny che kwaneno. An iluonga ni Omondi Onunga, iluonga ni Omondi Onunga wuod Ndhiwa Otange. Nyatike Kanyikela, wane waselamo kendo wan gi geno maduong' ni baba Raila Amolo Odinga en ng'ama oseloyo. Nikech kaluwore gi lamo mwaselamo godo adier, kata an sani ar okinyi pok achiemo nyaka sani, nikech atweyo kalamo ne baba mondo mi olo, nikech wadwaro ni mondo baba olok East Africa moloyo gik moko te. Wadwaro ni mondo olok gimoro amora mondo wabed kaka jopinje mamoko. Kik po niya ni wambe wageno pinje mamoko, wambe walose gigewa kiwan, nikech sani neno kaka Trump timore kodwa, to kendo ne warilai kuomgi. Koro sani wadwa ni baba kaka osedonjo ni, en ng'ama osedonjo mwarito lendo, to koro ong'i kaka otimo. Ero An awuon iluonga David Ochieng. Iluonga David Ochieng, ajadak ma Kisumo kae. Ago erokamano ne akwayo Nyasaye koyie mondo odonje e chuny presidents mamagwa mag Afrika mondo ging'iye gini matut kendo giyiere jatelo manyalo loko Afrika ni. Adier king'iyo wich ma baba Raila Amolo Odinga ni godo, en wich moingo kata mana Afrika, wanyalo kata mana wacho ni obed mar piny mangima. Kaluwore gi gik ma Raila osebedo ka ne wacho kendo ko fight for kata mana korka democracy, gik mosetimo gi gik mowacho e Afrika ka, adier baba deserve kendo Raila oromo gi ritonwa piny mar Afrika kodok korka kwe. An luonga ni Anthony, an kaka ung'eya, an ahero baba, kendo gima ang'eyo, baba waselemo kendo wan gi geno ni idhi kawo gini. To baba kisekawo gini, losna pesa achiel moriwo jo Afrika te, moket kata e pichani, ayiego. An iluonga ni Felix Ondule, an a jadak ma Kondele ka. Gima odwaro mokwongo, odwa ni baba Raila Amolo Odinga okaw AUC. En onge gima oseyudo, osegore ne Kenya ka to onge gima oseyudo. Ma e gima okwongo modhi yudo. Agwambo yombe, odhi yombo ja Madagascar, odhi yombo ja Djibouti, en ema odhi bedo number 1, odhi 2/3, en ema odhi yudo kura 33 plus. Ero baba waheri ahinya, kisewin gini, wan wabosele nyaka kiny gokinyi. Baba waheri kendo waheri ahinya. Okay, mana kamano iwinjo paro ka jopiny nikod geno ka giwacho ni ogai Raila Amolo Odinga, gigeno ni mondo Nyasaye otelne oyud kom ma kamano. Magi bende pod wanyonore kae ni mondo wang'e ni to ka ang' seche ma yiero osetim duoko dhi chalo nade, to chenro mane ma jopiny nigo. Ka ang' duoko biro noloyo, to ere kaka gidhi kawo gini koso gidhi nyime kod dhialo wachni endi ka gitimo nyasi mopogore opogore, to kodong' to wachni gibiro kawo nade. Magi bende weche mabiro wabiro luwo kotenore kod yiero ma kamano mar AUC. Bana ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu. Jo Kisumu nigi geno madongo. Awinjo ka moko wacho ni ne wich ma baba nigo oingo Afrika, onego bed mana jakom mar riwruok piny mangima. Nyalo bedo kochopo kanyo chieng' moro achiel ni jarateng' obedo jatelo mar riwruok piny mangima.